Owuok e mago wadonjo weche motendore kod weche mag thieth. Chenro mag thieth norochore e kar thieth ma Bondo Sub-County Hospital bang' lakteche kod jochiw thieth bolo tijegi piny mariwore kod jowetegi manyocha omonji kod jotije mag kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 mar dwe mokalo. Laktechego wacho ni ok ne gidogi tich ngang' nyaka jowetegi yud ratechgi e kinde ma tend kaunti ma Siaya to kichore gi chien e wach monj ma kamano. Steve Biko nigi ler mathoth kowuok Siaya. Mae chal mar od thieth ma Bondo Sub-County Hospital kadho to lor kendo jotuo e tie yien e kinde ma chenro mag thieth ochungi. Moko kuom jotuo mochopo kae loko gi apiko mokelogi ni mar thieth onge. Mae biro kaluwore kod ng'anyo mar lakteche kod jochiw thieth moramo ni ngang' ok ginimul gige thieth. Abire thieth Bondo County Hospital. Ayudo ni thieth onge, migomo nitie, koro adok moko thiedha. Kawuono riwruok mar lakteche KMPDU kod mano mar nurses noriwre gi jochiw thieth ma Bondo kaka yo mar chung' kod jowetegi manyocha omonji gi jotije kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 dwe mokalo gino magikwedo. Sande gotieno sama healthcare workers ne tiyo matek ka giwinjo koyo, ka gidil gi emergencies, nitie goods manobiro kawacho ni gi are from the topmost office mar county to gigoyo healthcare workers a casualty, gi brutalize our healthcare workers, gi harass our nurses. Ne giparo ni gin gi powers kendo gin well connected. Gipenjo gimomiyo daktari dhi mana omeode to nego bede iye ka. Ging'e maber ni Bondo wan mana gi dakteche ariyo madongo ma ondik gi piny owacho, kendo jogi iluongo gi mana sama nitie emergency to gibiro to gi atento. Koro nikech power jogi paro ni ginyalo mana intimidate jotije piny owacho kaka ginyalo. Tim mar monjo jochiw thiethgo biro mana ndalo manok kende bang' kweth moro monjo kendo rodho nurses ma Siaya e rangach mar log tich mar kaunti no. Kuom mano jochiw thiethgo koro ywago lwasi mar tich magiwacho ni orochore mokalo e kaunti ma Siaya. Ok wabiyie ni wati e areas ma our safety is not assured. Koro kawuono wan gi total shutdown mar healthcare services in Siaya County. Nyaka our safety bed assured in our hospitals. Kalure kod oboke manogol kod apisi mar jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu, nonro margi yango ni onge jatij kaunti moramora mano monjo jochiw thieth Bondo. Oboke no lero ni jotuo ariyo nochwal e od thieth gotieno mar tarik 30 ka gin kod adhonde mag lisasi. Achiel kuom gi nowito ngimane kama achiel to noring godo nyaka e od thieth ma Siaya County Referral Hospital kama oyudie thieth. Omedo ni jopiny mane ni kod mirima mager kalure kod tho mar jatuo achiel no ema ne okelo mutni e od thieth ma Bondo to ok jotije mag kaunti ma Siaya. Kata kamano jochiw thieth gi nokwedo tend kaunti ma Siaya kuom timo nonro ma wethweth kendo umo achije mitudo gi monj jowetegi e kar thiethno ka giramo ni nyaka jowetegi go yud ratechgi. County government nogolo barua ka wacho ni onge gima ne otimre ka, onge ng'at mane ogo. To wan wawegi wang'eyo kendo jowa manogo kendo gisendiko statement. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.